komiti mar od bura mochung' ne weche mag chike dhi chako winjo bura mar golo oko e opis komishonas 4 mag IEBC mane obalo gi duoko mar yiero mar tend piny Kenya. Bura makamano ne ochwale od bura mamalo kod kweth 4 kama ne giseyo komishonas go kuom temo loko dwaro mar jogo ombulu e yiero mokalo. Komitino nigi thuolo mar winjo kendo chwalo chung' margi e ndalo 10 mabiro e kinde ma bende nitiere chenro moro mar timo lokruok ne aput magwelo komishonas mag IEBC kaka Chris Owino leronwa. E bwo ndalo 10 mabiro, komishonas 4 mag IEBC mane oke kod duoko ma yiero mar tend piny masani ong'ere kaka Cherera 4 dhi ng'eyo chal margi ka bende gidhi tayo yiero maduong' mabiro e kinde ma gidhi chopo nyim komiti mar od bura mochung' ne weche mag chike JLAC. Komitino ma otelne kod jaod bura ma Tharaka George Gitonga Murugara nigi jokanyo 15 ka riwruok mar Kenya Kwanza nigi jokanyo 8 e kinde ma Azimio la Umoja to nigi jokanyo 7. Kaluwore gi buche 4 go, jalup jakom IEBC Juliana Cherera kod komishonas 3 mag IEBC Justice Nyang'aya, Irene Masit kod Francis Wanderi ne otemo loko dwaro mag jopiny kuom ne kwedo duoko mane oland kod jakom IEBC Wafula Chebukati. Buche go bende yango ni kido kod timbe komishonas 4 go e kinde lando duoko mag yiero matend piny ne odhi ataro kod pen chik ma pacho kae kare 6 mayango ni apisas mag piny owacho nyaka bed joma obidhore. Buche go dwaro mondo od bura mi jatend piny William Ruto thuolo mar chuogo aput moyedhi mar nono timbe komishonas 4 go motelo ne golo gi apisi. Buche makamago ne ochwal kod duond bura mar Republican Liberty Party, jo Kenya 3 Dennis Ndwiga, Geoffrey Langat kod Steve Owuor. Odiochieng' makiny, duond bura mar Republican Liberty Party emadhi yawo pap kendo lero ne JLAC gimomiyo Juliana Cherera kod kweth mare onego woge apisi. Chieng' tich abich, Geoffrey Langat kod Steve Owuor dhi donjo e pap kendo nyiso komitino kaka komishonas 4 go ne odhi ataro kod pen chik. Bang' winjo kwayo margi, JLAC dhi miyo Cherera 4 thuolo chieng' wuok tich kod chieng' tich 2 juma manyien. Chieng' wuok tich juma manyien dhi bedo chieng' Juliana Cherera kod Irene Masit ka Francis Wanderi kod Justice Nyang'aya to dhi bedo orindi maliet chieng' tich 2 juma manyien. Komiti mar JLAC nigi thuolo mar ndalo 10 mar winjo kendo chwalo ripot margi ne jo od bura. Poni komitino kod od bura yudogi kod ketho, jatend piny William Ruto biro chuogo aput moyedhi mar nonogi e bwo ndalo 7. Matimore kinde ma jo od bura mag Azimio la Umoja okwedo paro moro amora matimo lokruok ne aput moyedhi mar gwelo komishonas mag IEBC. Pach Kimani Ichung'wa ok ang'eyo nogole kuma nade nikech ka koro ne ji 4 iyiero gi Parliamentary Service Commission ma is a constitutional body kendo obedo recognized e katiba maber. Katiba oyango ni nitiere Parliamentary Service Commission kata parliament. Tigolo to ng'ado achiel imiyo political parties liaison committee ma en gima kisungu luongo ni ad hoc, en bura mano makojolo mana mochuoga gi political parties ok obedo recognized kata ok oyange gi katiba maro. Body machalo kamano imiyo thuolo mondo yier ji madhi bedo e body manie e chik kaka IEBC. Ok nyalre bedo ni kao Public Service Commission as a representative panel or idhi kao political liaison ok nyal kiwa, ok bi thiedho gima giparo ni nen adhola manitiere. To gima gidwa thiedho ni en ang'o ma gidwa thiedho? Katiba wacho ni gidene bura mong'adi e IEBC ibiro ng'ade kuom ng'eny mar ji. Ng'eny mar commissioners nobedo piny to wacho ni ok wawinjre gi gik ma Chebukati timo. Mano ratiro margi. Ere chik ma giketho kanyo en ang'o midwa thiedho? Jo od bura mag Azimio onyiso oganda jo Kenya mondo obed akicha kod paro matemo loko aput mochung' ne gwelo komishonas mag IEBC ka gitude kod chenro matemo chocho duoko mag yiero mar 2027. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Ma embaka mwadhi go gi